Fred Outa olando ayanga ni gibiro loso tim mabiro yiero jalno motegno mabiro bedo e ng'wech mar laro kom gavana ma Kisumu kod gavana Anyang' Nyong'o e yiero maduong' ma higa manyien. Outa owacho ni gin e twak kod gavana machon ma Kisumu manoeri Jack Ranguma, CAS Ken Obura, jood bura Shakil Shabil kod Olago Aluoch mondo giyier jalno mabiro laro kom gavana e kaunti ma Kisumu e yiero maduong' mar higa mar 2022. Owacho ni kochopo dwe mar achiel higa manyien gibiro lando ayanga jalno mabiro duoko nyadhi mar boma ma Kisumu. Olieko ni telo mar gavana Nyong'o osekelo achiedhnade mathoth ne jodak e kaunti ma Kisumu. Wach ma kamano osir kod CAS mar East African Community manoeri migosi Ken Obura. Ne wawe ni wakwanyo ndiga kara wakwanyo pom. To duto osetimore. Yaliyopita si ndwele. Sani Noganyo ochungo yawuoyi dwaro kom maduong'. Ang'eyo ni jaduong' Jakang' nowachnwa kapod en gi milumb kombe no. En ora maduong' kang' owuoyo to wanyalo paro. Ang'eyo ni seneta Ouko Nyarwath dwaro komni kendo dware. Ang'eyo ni Obura bende dwaro kom kendo dware kendo gin yawuoyi moromo te. To kata kwaru ema wach ni dware dongo romogo. Tiende ni noganyo nigi yawuoyi ma pod nyalo dok e kom cha. Wach achiel kende madwa paronu jodalawa ni chik mar chiemo kata kama chalo mar catering ma wabiro kawuono ni wacho niya, ok inyal nwoyori e bufe ka nyawadu pok otoko. Noganyo ni toko. Rural Seme koro toko. Onyango loyo lo town be wacho ni sudna ura tok matin. Oko odiochieng' ma kawuono wan wabiro ka gowete ate owadwa Jack Ranguma waradogo. Ken owadwa Obura ni waradogo. Shakil Sabir waradogo. Olago wuon Aluoch waradogo. Joma duto temo wuok kamoro waradogo. Adwa ni mondo ubed gi hope ni in January udhi neno iro kowuok malo ma ng'ato achiel kende. An ayie kata ni Europe to geruru agera. Owili mosiepna. Europe geruru agera. Gima nya yudo e Europe pok aneno, an asewuotho e piny kandi. To Europe ma Kisumu en kiwuotho tiyudo ka mirindi ema ywa guok e kabro molosi ogone guok luwe, guok luwe. To nyathine to ringo gang'owa gi ndiga bang'e. Ba dadi, dadi, nyathine ringo gi ndiga bang'e. Mano e Europe ma Kisumo ka. To ji te mantie Kisumo ondelo muodore mok inyal. Ondelo. Waloso Europe. Iloso Europe to ji tho Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital dhano apar odiochieng' kodiochieng' e athongi. Iloso Europe to ne ndara kaka chalo Muhoroni ka. Iloso Europe to pi onge. Ni to koro ket ji ka niya, niya wan osemiwa direct ticket, bi go Anyong'o, idhi nyoni sasa. Ere kama oyie koda kanyo? Tudi boro kadogie. An ng'ama owar. Ok inyal kawo milion 98 iluoro gi joodi ka kende tu niloso stadium ma pok olos nyaka sani. Yath to onge osiptal, ji iriembo osiptal mondo ong'iew yedhe. Ni mano wapam ni apama nyong'o ni an gi Raila Amolo Odinga ticket as biwa gi ticket idhi nyoni sasa. Sani kaka wawuotho ka gi Shakil, wakudho ka golago, wago mbaka gowadwa seneta, wago mbaka gowadwa Jack Ranguma gi leaders duto. Wadwa ni mondo walos Kisumu ka. Nikech kata tije, nitie tich e kaunti ka ma ng'ama noweyo e klas achiel nyalo timo. Nitie tich e kaunti ka ma ng'ama noweyo e klas aboro nyalo timo. Nitie tich e kaunti ka ma ng'ama noweyo 12 nyalo timo. Nitie tich e kaunti ka ma ng'ama nigi digri nyalo kawo. Ma ok mana ni sama idwaro kura tidwaro ji te, to kiseyudo to niyo wadwaro ni ibed gi digri ka kendo bura mar dhi University of Nairobi. Uwinja? Tich mantie ka, nyithiwa ok nyal bedo gi chandruok bila ma gin godo ni. Ni to watiyo tije madongo dongo kaunti be nomiyo. Ma wang'ni warieyo kata gidagi kata giyie. To berne, ni lweny mwadhiye to yo, tacho wadhi yiecho ka kalatas. Useneno kama kalatas yieche? Macho wadhi yiecho, mano wichandu. Omiyo agree kodi Fred Outa. Kar omu January, yo modhi go gini, gidhi nena kendgi ni gini be osetimre nade. Sani gima dhi mbele en voter registration. Ondiek tere tere mos. Voter registration. Akwayo jopati wa ma ODM mantie ka. Kwa mobilize jothurwa mondo odhi okaw kura. We medonwa ni kawuru kura ubogone jakom gi ng'ane ng'ane. Ibiro miyo ng'ama ok dwar ng'ane ng'ane ok kaw kura. Uwinja? Kuom joma ni ka gi tane mabet machiegni gi president mogik. President oseyie dhi miyowa gicha. To mondo mi wakawe mayom, warejista uru mondo tinga unyalego manera odhi odonj gi kacha chon. Uwinjo? To ok ni kwa wach wach mobilization mar kura tukelonwa ni gavana ng'ane, seneta ng'ane. Ka koro gavana manomiyowa en chandruok, seneta moro bo lando ka mar thagruok. Chandruok gi thagruok omin mare dikete tiket achiel. Mano kara michamo kuon gi lwenda. Kara michamo kuon gi lwenda. Omiyo adwa ni mondo kawuono ung'e notiko mikete chandruok matiyo sani ni gi thagruok ma gidwa kete seneta. Mano otiko modhi yiecho ka kalatas.